Koka mano nyakora mgajwanga sema nemo kukumu ote mabende isebedo kiora. Som kara mna ote ariyo kaista Kevin aburo bedo kawinjo pachika kupoka kwa yoma tena. Damne kumolo, hiyo ni Sharon. Ginidhimio jo limbe luoro bire Kenya. Kendo gibiro dhi pinje maluorowa maweche Osuru okni malo kaka Kenya. Ote machielo en mano manaki nyaloketna ote machielo mar Ruth Yathio Chieng. Wacha ni sirikal onego dhi mos e wach Osuru ni. Aneno ka welo dhi ringo Kenya te. Kendo kawa dhi nyime, wacha ni ka dhi nyaka pinje maoko bende dhi hinyore. Magawa modhuro dhi podha ahinya to Mombasa dhi hinyore mokalo. Wacha ni winjo twak kintiere gwenge mago moja. Mak mana otegi kanya kwa mgejwanga biro bedo kasa mumu kwa mgi. Mena beda oro kako nyalo bero limbe e pachoka. Lai mago tema chuoka redek au chiel no. Mbui mar Facebook e YouTube nwantira choka chiel ornwa ote mar mondo mi wasumparo. Chutho kaluore kod okanga mano mar yaro bede mago maga choko Osuru. Kevin, anyo na pachi mano kotenre kod oganda mapachoka. Mabende koro wacho ne dhithiero weche mag limbe Osuru market kod ma. Tingeni pokwa losi weche mabende kada Julius na wacho. Mago motende kaka passport bende ngeni passport bende med nengo ne mar 32 pages wantire ge 64 gi wiye. Mana pachi. Weche mokongo igani akiani Osuru adimo semedi. Gingeny sana. Kichako kwano to okibitieko. To magi affect biashara sana mar tourism. To gikata weche mar limbe iyudo ka ngato kapango dhi wachni do dhi Mombasa. Ichako pango mapema. Okichiewa ni to kasti iwuok idhi Mombasa. Ichako pange wachni kata ndalo kaka dweche adek kamae kata 4. Iseketo pesa ni piny, iwacho ni ndege dhi kawo pesa machal kamae, hotel adhi chulo pesa machal kamae, adhi ng'iyo activities mabotimo gi achiel ariyo adek mago isepango. Lakini kapok dweche adek go rumo, iyudo ka ediere kacha ntiere a new tax mobedo introduced. Iyudo ka maybe park fees omedore. Iyudo ka bech mafuta odhi malo. Kaka wan joma nitimo tours, watimo ga group safaris seche moko. To gigi wapango gi for example in 4 months or 3 months time. Koro iyudo ka by the time mewadhi safar cha, ka bech mafuta oidho, bech gari dhi idho. To bech gari ko idho, mano nyiso ni cost of operation dhi bed malo. Gari mane yudo ka, for example, kan yudo gari for 40,000 in a day, yudo ka koro bang dweche adek go koro yudo gi 50,000. To maka okinitime costing kode, idhi asara. To kendo joma timo limbe Kenya kae, domestic travelers, gingeny, to ginbe gijiwo limbe e Kenya kae sana. To kabech gik moko dhi malo, ingeni wantiga gigi miluongo ni hierarchy of needs. Yeah? To limbe en malo kabisa. Ichako gi chiemo, lewni, koro kibedi kama miluongo ni self actualization, makoro inyalo kao pesa matin ma ingo, tiwach ni we adhi e limbe kamoro mondo a relax. Koro ka nengo mar dako odhi malo, mano nyiso ni joma ng'eny bro we timo limbe. Gibro reduce timo limbe. Nekech pesa matin ma gin go ni, gidwa ni gichul Osuru, gidwa ni gichiem, gidwa ni girwak lewni, gichul rent. Koro ka gisechopo kama koro gidwa ni gidhi e safar kaso gidhi e limbe, gido ka pesa ma gin go tin ahinya ok nyaro. Tangani tine jogo ek matimo limbe ka wuok e pinje maoko ka biere pachoka. Gimago matimo limbe ka wuok e pachoka karamna ka dhi e pinje maoko. Karamna ka gintiere alwora mano ma piny Kenya. Nikech odiochieng' manyoro bende weche mabindo